mag Azimio obuogo dhi e doho mar kwedo paro mar keto ni jopuonjre chulo pesa mag skul e mbui mar sirkal kata e-citizen kane giwuoyo kar chung od bura ma West Mugirango kaunti ma Nyamira. Jotelogo kamane oting'o seneta ma Nyamira Okong'o Omogeni, seneta ma Migori Eddie Okech kaachiel gi seneta ma Homa Bay Moses Kajwang'. Jotelogo nolero ni okang' mar chulo fees kokalo e mbui en chenro mar sirkand Kenya Kwanza kwalogo omenda jopiny. Ne gikwedo sirkal kuom chuno jopiny e chenro ma kamano ka jopiny gi jokanyo e sekta mag somo ok ne osom pachgi. Makore, please, a statement. So Mungu awabariki wale wote wenye tulisaidiana, wale wote wenye mmekuja kuomboleza yetu, na wasalimia wote. Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50. Kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili. Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo. Kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi. Heads of schools are saying they have not been consulted. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation.